Riwruok mar MDD mar rawere duond bura mar ODM nobagoro e boma ma Nairobi mar nyiso jopiny moko kuom okenge ma sirkal manyuanda osegoyo kaluwore gi kwayo mane gibedogo e kinde romo margi machien. Moko kuom okenge ma gipuoyo sirkal manyuanda gin chudo ne jogo manoyudo hinyruok gi mane owito ngimagi e kinde ng'anyo ma osebedo pacho ka. Komachielo gijiwo sirkal mamalo mondo omed omenda madhi ne counties nyaka bilion 450 kata doko ni omenda ne counties nomedi komenda ni kowuok bilion 380 nyaka bilion 415. The Prime Minister Raila Amolo Odinga in front of KICC sababu watu wako na shughuli mbalimbali za ne wakwayo ni wadwaro ni kaber to nyithiwa mosebedo ka hinyore ndalo kinde ka kinde e maandamano mondo mi fidia moro matin. Baby Samantha, Baby Pendo, to gi jowa duto mane ohinyore. Wamor kawuono ni President Ruto gi Raila Amolo Odinga obedo piny moneno ni ber mondo jogi chul. Ni rais nobedo piny makoro gilando ni university fee ni gidwoko piny. Wagone giero kamano kendo gimed mana timo kamano. Jothurwa kuneno ka nyithiwa mago mipira kose. Opere go Kasarani kacha, kidhi Kasarani to chalo mana mipiche pawe mikomeneno oko ka. Wagone rais erokamano nikech koro pap ber to nyithiwa be goyo mipira maber.